mbaka maber. Kwa dhi mbele. Diochieng' ma kiny nyalo bedo diochieng' modich. Waneno ka jokedo na tero ma oganda giwacho ni ka ok idwa dhi tich tidong' ka ok idwa dhi riwri e ng'anyo idong' adong'a dala. Chal ni gidhi moke kendo dhi bedo maliet ahinya e apeyni ma pacho ka yaneno kata moko kuom nyadande momaki pod wacho ni kiny wakwayo ni wuoth kodwa maber pod en gi chir mar dhi mbele manyiso ni oganda jo Kenya pod nitiere kod dwaro mar dhi mbele gi ng'anyo makama. Kata kamano wasewinjo ka sirikal ogolo chik ni ing'i malong'o kapok idhi ng'anyo kapo nitie chik midhi ketho. Kapo chako nyiswa ni to en ang'o kotenda gi chik ma pacho kama nyaka jang'anyo rangi kapok odhi e apaya ni ng'anyo. Ineno wachako ni katiba mantiere ni chike piny mantie sani omiyo ja Kenya mora mora mondo odhi ng'anyo. Kineno article 38 mar katiba omiyo ja Kenya the right to picket, to protest and to present petitions. Koro mane mwachako go ni ja Kenya mora mora nigi ratiche mar dhi ng'anyo. To katiba wacho mana ni idhi ng'anyo mamuol kokiting'o silaha mora mora mar ketho gi ng'ato. Koro mano is the starting point ni right mar ja Kenya mar dhi ng'anyo nitie katiba ma ng'ato ok nyagole ka siemo ja Kenya ni onge ng'anyo madhi timre kiny. Emomiyo kata kiwinjo ka waziri Kindiki kaloso to loso mana e wach katiba ni ubi kiny lakini kik uketh gir ng'ato saa 12:30 be ginusu wuok nikech ging'e ni mano gima ok ginyatimo kwero jopiny kik bi ng'anyo nikech katiba to gine jopiny.